Dr. William Ruto ne onge kata matin. Oganda ne nitiere kod paro mopogore opogore kotenore kod weyo mane ok ochopo e rikoni ka ji mang'eny ne paro ni odhi chopo. Ka jalupne bende Dr. Rigathi Gachagua ne ok ochopo e iko mar Magoha. Ok ang'eyo ni in Fredrick Ogweno, wach mar jatend piny Kenya kod jalupne bedo maonge e iko machal kod ma in inene nang'o? Kata kamano nooro ote mane osom kod jatend migawo Eliud Owalo. Ruth, ipenjo penjo mayot kawuono. Ipenjo penjo mayot to we achak awacho ni seche moko penjo bedo matek. Ineno kaka wanene kae. Nikech ne cha jal moro penja ni to Ogweno tinde aye Azimio. Tapenje ni to nadhi e Azimio karang'o? Eh, an an jafwambo. To ka eka wabetie to wawacho kaka wanene. Samoro japiny moro nyalo gombo mondo mi wawach gima modwaro winjo. Mak mana ni ok wawach gima japiny dwa winjo. Wawacho kaka en gi kaka wanene. Japiny bende nitie kaka wanene. Koro jopiny kik par ni wanie Azimio kata wan koni. Jofwambo wan wabedo gadier kinde duto. Koro miyo kaduogo e penjo mipenja, koso William Ruto chopo e liel ma kamacha, aparo ni kane ochopo gimoro kar saa 5 gi dire kama, to jata budho kacha mano ja minister machon Rafael Tuju nolando kacha ni gi expect ni ker dhi biro ma chalo kaka kineno program gi kaka gik moko ne iko, ne nitiere dalili ni Ruto dhi biro kacha. Mak mana ni bang'e ka bang' ka ker machon Uhuru Kenyatta osedonjo, to wachak waneno dalili ni chalo gima koro ker ok bi. Mogik kama koro Tuju olando ni migosi Owalo kata waziri Owalo dhi somo ote mar William Ruto. Koro kacha ema wafwenyo godo. Koro aparo ni gimotimore kacha en ni William Ruto ncha ne nigi plan mar dhi e ik cha. But kopimo to neno ka chalo gima aora opong'. Koro koyudo ka aora opong' to neno ka aorano ok odhi yoro maber nikech mondo mi kik oyware gi pi, to neno ka ber kwe ber budho. Koro no chalo gima onwang'o intelligence nikech ing'e ni kama ker bire nitiere joma iluongo ni jo intelligence, jo okwach kich matelo to ng'iyo ni ground chalo nade. Koro koneno kacha bedo ni ogai mar Azimio ncha ne dhi bedo kanyo kata ne nitiere kendo gi ker machon, to wang'iyo ni liet mar siasa otenore chalo nade kuom sani. Koro kamoro noparo ni inyalo gone koko kata liel ma kamano nyalo ng'ikore, nyalo bedo gi ok nyal, ok dhi rwake e yo makare. Kong'iyo rweko mare kopogore gi mancha ne olime Siaya, aparo ni jumbe 2-3 mokalo, kacha cha nineno ka weche mag whistleblower kancha ne pod ok owuoke. To ing'eyo ni Siaya kaka en achiel kuom counties mantiere Kaluo Nyanza, to kanyo bende ma ogai mar Azimio migosi Raila Odinga aiye. Ting'eyo ni hera mar joluo kata hera mar migosi Raila Odinga manie dagie kama entiere. Makata ineno kaka ne ochopo kanyo gi migosi Uhuru Kenyatta, ncha ne en gima wach malich ahinya monyiso ni jopiny kata odoko ni piny pod omoko kata odoko ni piny pod oywak, to gima lesson mane wuok kacha ni jopiny pod ohero Raila. Koro miyo mano gima ncha ne William kong'iyo kogo kwano maber to ne neno ka dhine kacha ok dhi kelo ne ber to dhi mana kelo ne rach. Koro miyo ne en ratiche mondo mi owe dhi kanyo. Mak mana ni bende king'iyo gima bende ni ichak idhi neno ma bende luwore kata chalo gi gima wacho. King'iyo forums duto ma chalo kamacha kama isome hotuba mar ker en misome mogik to program rumo. To king'iyo kacha to bang' ka Tuju noselando ni idhi som odhi luongo waziri Owalo mondo mi osom gicha, tineno kogwele gi kanyo monyise seche go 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 Som gini. ni protocol kae koro opogore. Kaluwore gi protocol, nonyise ni kaluwore gi protocol ibi luong Owalo kosetieko eka ibi luong jodito mamoko. Tiende ni kacha ne gidhi ni pod Azimio ok o recognize nikech ing'e maber William Ruto kane dhi kacha to ng'eyo ni Azimio wacho ni ok giyange kaka ker. Koro kacha cha kane odhi wuoyo mogik kata dinodhi tineno ka ywaruok ne dhi bet kacha nikech giko ni idhi ng'i ni to kind William Ruto to gi Uhuru Kenyatta gi Raila Odinga ere ng'ama ne dhi wuoyo mogik. Nikech protocol dwaroga ni ng'at ma wuoyo mogik en e jatelo mongirore. Koro ineno ka protocol mane nitiere kacha ok ne oyango William Ruto kaka ker. Koro dinodhi kacha Taparo ni pi ne dhi ingo ne mogo. Mano kaka Frederick nene. Ok ang'eyo ni Roslyn Obala ito wach ni neno nang'o. Kaeto bende ka anyalo dhi adhiya ma anyalo tene kod twak mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta manochiwo e chuny boma ma Kisumu. Ne nitiere kod mbi, ne nitiere kod pek moro, koso bende ne nitiere kod lokruok monyalo keto e kit ngima oganda. To bende wanyalo mana teno matin ni pani pigni nodhi hewo jatend piny William Ruto yoro koso. Ing'e ni aparo ni mano kwang'iye wang' kaka Kaka kaka, wanene. kaka Fred Kaka Fred nene. To an kaka nene aparo ni jatend piny William Ruto kadino biro protocol obedo mopogore. Ing'e ni ka intiere kata de bed mana ni jogo jo Azimio wacho ni ok giyange kaka jatend piny to biro ne ni ne ntiere kanyo donyiso gik mang'eny. Nikech de giwacho ni kata ka entiere sirikal nitie, ing'e ni sirikal nitie kaka timo gike. Koro kata un jopiny kata wacho mana ni koro ka karwa. To ka sirikal nitiere to gimoro amora timre nade Nyaka lokre. opogre nikech kata program no koro ok obi tayo. Kochopo kama koro en ema owuoye no. Joge ema biro timo ang'o? Ema biro kawo mondo ta program. Taparo ni koso biro ne chakre gi kaka nche jotelo nche dhi ywak kama goa Nairobi ka. Inyalo paro ka jatende Rigathi Gachagua kanodhi. Ing'e ni chieng' mane Rigathi dhi neno familia mar Magoha, en ema nonego bed nodhi. To e kaka nooro Rigathi Gachagua ma Rigathi nodhi. To kacha ka nodhiye to be nodhi odu aora. Inyalo paro kaka kanodhi kanowuok to chako nyiso jopiny gik mane owacho gi familia mar Magoha. Maparo ni kit luo gi timbene ok inyal dhi tiwacho niya ni familia ni to noywaknwa ni chiemo gionge go wamigi chiemo. Koro aparo ni kanyo ne dhoge opusore matin. Mar ariyo, mana ndalo ma basto del itero, nineno gima notimre State House kane nitiere wajumbe ma Nyanza manodhi kuro. To kane ineno no gidhi kane nitiere bura mane nitiere kanye Machakos. Nineno gima notimre ne mjumbe ma Lang'ata, Jalang'o. To kata kaka baba osebet kochung', ng'ato nowacho ni baba kech kech pino. Koro kech ne ni akeno wuok kanye, but nowacho ni wang'ni ochung'. Ok kaka pile ma iyudo ka ji timo gik mopogore to baba en ga baba. Ji te otimo ang'owa? Orwako. Kata kikoso tiwacho ni nyathini kokoso titimo nade? Iluonge e ot tinyise ni kae to nitimo ang'owa? Ni ikoso to udhi mbele. Koro aparo ni kaka iseneno ka jo Azimio chung'. Apa ni mano be kanodogo ng'iyo to neno ka weche ok nyal bedo ne maber kanyo kotimo ang'owa kodhi e liel. Mogik, ma e liel mane wadhi neno ka gibet kamoro achiel. Mane wadhi bedo gi migosi Raila Odinga, migosi William Ruto gi Uhuru Kenyatta. Ing'e ni kaka wan jofwambo mano dobedo picha maber kabisa nikech de wang'iyo ni to gimosre nade, gibet nade, gifuolo ng'at machielo ni miyo pi. Koro aparo ni mano be gima nok gimiyowa nikech kanyo dine gibede be dine onyiso jopiny ranyisi motimo ang'owa mopogore. To mogik to en mana kaka nineno ka migosi Uhuru Kenyatta nowuoyo. Kanochung' nowacho ni antiere ka an gowadwa, osiepna kendo party leader na. Ing'e ni mano aparo ni ji noko expect nobro timo ang'o obro wuoyo kamano. To kanowuok kanyo nodhi ochung' Luanda mokwongo. Luanda kanowacho gimoro ni I am retired but not tired. Manyiso ni siasa tawuok e active. To mano ok onyiso ni ka Raila onyisa ni adhi left tadhi right. Adhi mana left kumotimo ang'owa owacho. Koro nosiko konuoyo kendo nowacho maber ni an kata kasewuok e ofis anitiere abo timo arambe abro timo arambe mar kanisa abro timo mar skul abro biro wachamo ring'o wabro chamo rech ka wawacho wach maendeleo. To mano be en pod waamini ni party leader ne cha gima party leader ne cha timo e ber mar jopiny. Omiyo obro endelea gi bet gi party leader ne no nyaka mwisho nikech ong'e ni gimoro amora ma migosi Raila Odinga timo to otime ber mar ang'owa mar jopiny. Kanineno kanowuoyo ka Magoha nitie gimoro manowacho kotieko nowacho ni Magoha kanotiyo ne jokenya notiyo manok odewo ni kabila mane. Notiyo kong'iyo ni an a ja Kenya, ng'ato ang'ata mobiro ofisa en ja Kenya. Koro aparo ni kanyo be nitiere wach mana aparo noter monyiso sirikal manodonjone. Ni kata ka untiere kacha cha, jo Kenya to timo ang'o? Timo ushuru. Nikech kineno oboke ma kawuono mar Business Daily, giketo ni sirikal ni nyaka nyocha odonji oseriembo ji mokadho 100. e parastatals manyicho Uhuru otimo ang'o, manyicho Uhuru oyiero. Manyiso ni ok en wach tich, en ni to ne ichung' kanye, Iyiengori kono mano. iyiengori kanye. Koro ing'e ni mano be king'iyo gi katiba wa to pogore nikech katiba wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi democratic right mar political affiliation. But mano ok onego dhi kuma koro timo ang'owa motiye. Koro mano ema kata ka be notieko gi Kisumu kanowuoyo to nineno ka pod owacho maber ni unity achiel mar ji emotimo ang'owa ema duong'. Kata ka nineno kowuotho around, mano ne nyisi mana ni pod en gi geno ni kama migosi Raila Odinga nitiere e kama jokenya otimo ang'o onego bede. Erokamano nya Roslyn Obala. Senior J Bonyo. Ok ang'eyo ni in bende idhi nene ni en penjo mayot mokalo, ok ang'eyo ni mbi mar pi ne dhi duore ne jatend piny Kenya koso. Awinjo ka Rosie owacho kacha ni jalup jatend piny Kenya kanodhi limo family mar Rigathi nodwa puso dhoge. To kaka jofwambo kod keyo, puso dhok ni ok en safar mokwongo mwaromo godo kode. Wasebedo kwaromo kode e kidienje mopogore opogore. Itinene nang'o Senior? Ok adwa yie gi Rosi ni ng'ano nopuso dhok. Kamano e kaka ng'ano ba wach. Ng'ano baga ba wach. Ooro ote. Ng'ano baga ba wach kamoro amora ma entie. Kata nyoro kama nolime, pod ne Obama. En dhoge ok pusre, mano e kite. Erokamano. Mokwongo apani wach mar jatend piny William Ruto bedo ni ne onge Yala kama ne itime nyasi mogik mar Ngire Magoha. Gik moko ariyo. Mokwongo ni igeno nobro dhi. Mano ne nitie. Nikech niwacho ni bedo ni ok olimo joka Magoha dala gi Nairobi ka, to Magoha ne ng'ama ne gitiyo godo e cabinet e sirikal mar Uhuru Kenyatta, ni igeno nonyalo chope e ikne Yala. Mar ariyo, napenjo joge mapango wechege to gikona ni gin Yala onge mipango margi. Waloso kodgi tich abich gotieno. To gikona ni gin kuma gintie, gin gi governors Nakuru County. To ka gitieko Nakuru County, to gidong' Nakuru County lemo manyoro. Koro apani en gima noloki e kor juma. Ka gineno kit siasa madhi mbele, to gikoni kucha kapo ni wadhiye, to kata bed mana ni an jatend piny, to nitiere gima kisungu luongo ni tension. Nikech ka Raila ni kanyo, to Uhuru ni kanyo, to bende en kanyo. Tension nyaka bedie. Nikech kit siasa masani dhi mbele. So apani nyo gisomo to gikoni mondo, kaka Fred wacho, mondo wabed joma beyo, kuro kik wadhiye kata dhi. Waora ora ng'ato, odhi osom ote nani, to an kik atim ang'owa, kik adhi. Nikech ing'e ni liel bende, iwachoga ni ng'eny ji dhi mana neno gi winjo ni tang'a timore kanyo. Ok gidhi ni gidhi e liel. Koro ji mang'eny nye dhi, to dhi neno ni ang'a dhi timore. Koro emomiyo giwe ni ooyo, wawe ne joka Magoha, familia mar Magoha, obedie gi nafas mar iko wuodgi, iko wuon-gi, iko omera gi gin maber, maonge koko moro amora timo ang'owa manitie. Nikech kaka osegabedo kuonde mamoko, ywaruok no ne nyalo dhi betie. To ogandawa ting'eyo. To ogandawa koseneno Raila, to nitiere gima timogi, ma ng'ato ang'ata koro ok gine. So apani mano emomiyo ne giwacho ni ooyo, wawe nafas ne familia mondo obed gi nyasi maber mogik mondo kik wadhi. To koro kamipenja wach mar mbini, mar jatend piny Kenya machon to gi ogai mar Azimio, an gi penjo Ruth. Pile pile e mbui ka picha Raila gi Uhuru owuok kamoro, taneno ka ji ndiko ni Bongisa Godongo. Bongisa Godongo ni en ang'o? Mano kende penjo madwa penjo. Ng'enyne iyudo ka ng'ato ndiko ni Bongisa Godongo. Koro akia ni Bongisa ng'a, to akia ni Odongo to ng'a, to akia gimomiyo iwache. Katieko kanyo, apani ne en gima ber mar mondo Uhuru Kenyatta wuog oko. Kendo wuok oko mana gi Kisumu. Mondo one ni en pod en achiel gi Raila Odinga. Nikech samoro jomoko nyocha temo penjo ni to ka ng'ani ne jatend piny Kenya, to nyaka ne yiero ni dhi ne ji ataro. Pok wanene ka gin machiegni, ang'o madhi mbele? Apani mano nyo oduoko chuny ji mang'eny, nikech ineno kata ka koro chieng' tich abich, kweth moro ei Jubilee ka nowuok ni koro Jeremiah Kioni gitimo ang'o? Giriembo Murathe David bende giriembo, to gi joodito mang'eny e party no ma giketo jogi. Ne miyo ji mang'eny luoro ni to kara Jubilee ni ochung' nadi gi Azimio. Ting'e ni party leader mar Jubilee en Uhuru Kenyatta. Koro wuok ne oko no nyo otemo duogo chuny ji mang'eny manye wuoro ni koro Jubilee dwa timo ang'owa dwa wuok e Azimio. Wuok ne oko mo recognize Raila Odinga kaka pod party leader mare e Azimio ka. Onyiso ji mang'eny ni Jubilee ni kara pod nitiere ang'owa nitiere Azimio ka e. Mano nyo otimo maber kabisa nikech nona nona ni owuok game to duogo Nairobi ma onge kuma giwuothe achiel kata wacho ni pod o recognize Raila kaka party leader mare dong'iso picha marach. Dong'iso picha moro mineno kwa penjo ga ni to Azimio ni ochomo kanye. Azimio ni koro dwa dong' ni en gir NARC Kenya ODM gi Wiper kende to ok party mang'eny manokwan ni ne nitiere iye. So apani en gima ber ni nowuok oko mochung' gi Raila ma jopiny ahinya ahinya joluo oneno ni adiera pok owe Raila Odinga, adiera pod odwa medo wuotho gi Raila Odinga kata pod kwang'eyo ni gidwa wuotho ka gidhi kanye to giwuotho kanyakla gi Raila Odinga. Koro kuma giwuotho ka gidwa dhiye ni ema koro nyaka giwach ne ji. To kaka Ramogi TV wabo bedo ng'ala manyime mar nyiso oganda kuma wuodhni ochomo. Chenro en kaka wanene biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV matayo odiechieng' ma kawuono en an Ruth Otieno achung' e lo Victor Otieno Makajuma. Wasebedo kod mutni mopogore opogore e duond buch ODM kaachiel